Ramogi TV, Nairobi. Nyakura mgajwang jatenda piny Kenya William Ruto koro wacho ni singo manomi Uganda jo Kenya dweche machuok mokalo mano maduoko piny nengo mar gas mar tedo nyaka shillings 500 chop dwe mar 6 koro ok binyalore machiegni. Ruto ne wacho ma e twak mano bagi gi ute fwambo opogore pachoka e kar jot mare e buore Nairobi kama no ramoe ni ok obidok chien e meto mar osuru ni mae yo kende ma piny Kenya nyalo dongorego. Tarik 2 dwe mar 3 higani e nyasi mar dhialo joma mine mong'ere kaka International Women's Day mano bagi kar bagoro ma KICC e buore ma Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto nogolo lendo mano duogo chuny mine mano yore nyasi no lendo mar duoko piny nengo gas mar tedo chop dwe mar 6. Ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6 hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Kata kamano, singoni koro chal ka gima ogore Luanda bang' jatend piny Kenya William Ruto kitayanga ni duoko piny nengo gas e pachoka koro ok binyalore chop dwe mar 6 kaka no singo. Wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe. Ndio sasa uongeze gas ndani yake. Kama tungepitisha hii jambo kwa supplementary budget June ingewezekana, lakini tulijaribu kuisukuma kwa supplementary budget ikawa haiwezekani kwa sababu ilikuwa inatubidi tubadilishe sheria fulani. Kata kamano jatelo no wacho ni chenro pod nitiere mar chopo kare singo ne kinde mabiro ahinya to bang' od bura podho budget manyien ma sani nitiere odundu. The budget, my friend, we are using is Uhuru's budget. The budget you will hold me to account is the one we are discussing. You know, when you have a budget in place, even if you came into office today, unless you go to parliament to change the way the budget is funded, you can't. Ruto bendo singo kete tim maparo mar medo suru mejuoge wi osara kaka yor siro chenro mar gero ute manego gi ogonyore achiel kuom singo mano chiwo ne Uganda jo Kenya e kinde yiero ma pachoka. Kata kamano e kinde go ne okolero kama ne piny owacho dhi gole omenda mar siro chenro no ka jofwambo bende no kete tago maliet ewi agulu no. Tunasema kila mfanyikazi atoe 3%. Na sio 3% ya mshahara yako yote. Ile inaitwa basic pay. Si ushuru, ni pesa yako. Lakini unatupatia kwa muda tufanyie mpango ya wale watoto wetu wanaorandaranda barabarani, wengine wao ni watoto wetu wa kuwazaa, our own children, kuwapangia ajira. Sawa? Na hiyo that's why ni watu waelewe it is a win-win project. Mabire seche makoro piny owacho medo menda mitioge bad migepe moke piny owacho kod kar jot jatend piny Kenya ka jatend piny Kenya no broramo ni osuru mijuoge pachoka ok ni malo kaka Uganda paro. Our peers, South Africa, Tunisia, Morocco, they are between 23 and 28% of GDP. Tax as a percentage of GDP. Where is Kenya? Kenya is at 14%. Kenya is at 14%. Meaning, we are paying half in terms of tax what our peers in our continent are paying. Ewi chiwo thuolo mag tijene moko kuom dhoudi mathurka, Ruto wacho ni noyiero jenerol Francis Ogolla kaka jatend jolweny mathurka kata bang' fwenyo ni notemo geng'o loch mare kaka jatend piny Kenya kowacho ni ma en ranyisi ni piny owacho chiwo tije ka kodeo dhoudi mathurka. General Ogolla is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job.